our economy. Jakom kane ni opposition, jakom ne nyalo koni ni ma onego watim kama, ma watimo kama, to mae kaka waloko Kenya. Omiyo adwa wacho ni ne jo Kenya kata jo nagi wa maneno wasani ni giwe chiko itgi ne opposition. My first opposition ma is clueless. Kendo gikia gima gitimo. To gima gikia ka gitimo no, kadiponi gibede ker, ni kawuono gin magikao Kenya, to Kenya dhi sink moloyo kata kama. Kuri wacho ni Swaleh en clueless. Gin clueless kabisa. Swaleh nika. Swaleh, are you clueless? But ing'eyo esigand piny joma chalo gi odo be nyaka bed go idala. Kata miere ma ji odak. Kipenjo wach mar Vision 2060. Leko krach to bende inyalo chopo lek adier. Ok inyal wacho ne ji 2060 kapok iwacho 4 years. Kata 5 years magi mag office. Penjo mwa penjo. Vision 2060 wadwa dhi. Jomage midwa tero kuno. Ka jo Kenya teti negi tieko. Jomage madwa dhi Vision 2060 no. Ka kech to ja Kenya chamo ma iye oriwore mana gondinge. Okonya kata ni en kiny no brunade. Omiyo wano wacho ni President William Ruto ok en wasikwa. Ten wasik chandruok mar Kenya. Okuongo kete jo Kenya obede gi pesa mfuku kaka no singo. Okuongo kete jo Kenya oyude thieth maber kaka no singo. Okuongo kete jo Kenya oyude ber mano singo negi e manifesto mare mokuongo kana odonji office. Otherwise, Vision 2060 biro chalo mana lek ma ng'ato lek e ode kanendo. Onge gima chal kamano manyalo konyo ngima ja Kenya. Kapod ok inyal nyisowa lek mari mani in gode manifesto ni kani donjo ni tichopo kode kanye. Nikech nyaka sani. Kinyiso ja Kenya ni 2060 adwano ubed ni ujomo dak e miere gi maber. To miere go joma dhi dak kende onge nikech extrajudicial killing mane jowinjore cha pod dhi nyime. Adam ye example bati. Ingina awuok e constituency kata piny ma osebedo gi lit e thuolo mokalo ni mang'eny moingo ng'ata. Ung'e Albert Ojwang. Albert Ojwang ne wuod Mumbo. Otho lot sirikal monegi lot sirikal. Kaso gitiyo gi msindo moro ni ka gisenegi to gigedo ni to gichulo jodala pesa. Koro kuwo. Moro no chako negi ni Cecil. Inegi tigero ni ot to jodala wuok kuwo. Ng'ama dwa dak e udi gi en ng'a. Ka jok ma onego bed ni neno 2060 tinego. Ng'ama dwa dak e udi gi to ng'a. Ka joma onego bed ni nyuolo joma neno 2060 go ok nyal nyuol nikech githo. Omiyo wan wonge haja gi 2060 but wan gi haja gi good governance gi ng'amo rito chik matayo piny. Abdul. Weche liet ratil. Liet, yes. Swaleh gini wacho ni onge tiende chopo 2060 ka joma chopo kono kata joma onjo bed ne nyuolo joma chopo kono onge nikech githo. Ini we wuon ichung kanye nikech Vision 2060 gima jatend piny owacho ne odhi timo sani. Now, aparo ne George. Samoro wiya wil gi kaka piny chalo. Ka winjo kaka iwuoyo ka. Kiwacho ni vision ma 2060 en lake kaka lake mamoko. What's a vision? It has to be lake. A vision is a dream. So en lake, paki kati a lake, to be a puji kaka gimomi en lake. Puji kwa Ramogi. Mak puji kwa Ramogi. Yes. Now, kama wantiere kane, one give vision